You form a party mondo ikaw power, mondo ikaw telo. 2027 election biro, ODM en party. ODM pok odonjo e coalition. Sani en na cooperation moro ma ondik memorandum. Ka onge coalition ma ODM oseloso, kaka secretary general mar party, ok nyal chako wacho ni wadhi support ng'ato. U support ng'ato ka nitie agreement mar coalition. Ing'eyo, 2 weeks ago ne wan Ugunja, baba nobiro. Ne nitie liel manobiro. Auntie ne notho. Koro lieno to baba owacho gima achiel. Noseluongo Central Committee, mano is a, en gine mar ODM. They make decisions. Ng'eny ji ne paro ni ka gidhi romo tidhi gol Sifuna i bedo post SG. Mare bedo SG. To ne giromo, to ka giromo ng'ama nosomo statement Sifuna owuon. Sifuna owuon ema Mak mana nosomo ni sani to statement. wacho ni statement no kondik ni ODM siro Ruto 2027 to kosomo. To mano ng'ama dhi wacho nikech so far kata babu nowacho ni winjruok ma gin go kod Kenya Kwanza en up to 2027. K27 nitie elections. Koro sani baba pok owacho ni odhi siro Ruto. Ji ema wacho. To kaka mana ka Agwanda wacho no, jogi bende wacho mana nikech nitie bread moro mantie michamo. King'iyo ODM structure mar ODM, ODM kod gima iluongo ni NDC, the biggest decision making body en NDC, National Delegates Convention, miluongo. To mano ema party kawe position gima kama gidhiye. Kane oluonge kane wan gi Pentagon, jogo te nochung' president. Baba noyombo, ok ni nene Ruto oyie kode sechego, ok ni Mudavadi noyie kode, ok ni Balala noyie kode, ok ni Nyaga noyie kode, lakini ne giwe party. Koro wacho pachi i party ok ane rach mare. En mana ni ji te loso mana ka baba wacho, obende wacho mare. Ka jachopo sama koro baba ng'i gini to neno ni ah, atemo konyo Kenya Kwanza to ok konyre. Bwaj, kara SG mara ne wacho adier. Jopiny gibiro wacho nang'o? Ok gibi yie gi baba at that point. Kama temo wacho no ODM en democratic, that the D stands for democratic. Democratic means that nyaka wawinjre no seche moko ok unyal winjre. Inya wacho gima ok ayiego lakini wan party achiel. To chieng' ma Sifuna ka decide nodwa wuok, donge odhi wacho awacha on nowuok. Chieng' ma baba bende ojony kode to luongo aluonga NDC kata NEC to imiye marching orders. Koro an i ODM loso mar ng'ato any member kawacho pache to ok ane rach moro nikech duoko mineno kanyo ma ji duokigo mago gin onagi mago gin jo Kenya to ginyisi ga no giwinjo matek i utegi iparo donge mago e joma dhi miwa kura mago e joma dhi yiero koro nyaka wawinj voices te ma wan kod i party mano e ka nene.